nono. Jogo modak kuonde ma oula thoro pong'o ibiro dar gi thuon poni piny owacho yudo ote kowuok kuom jolony ni pi nyalo muomore kendo ketho mwandu e gwengego. Jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki oyango ni piny owacho biro timo duto mar reso ngima oganda kod mwandu manyalore e kinde ma koth ma El Nino medo chwe e gwenge ma pacho ka. Emmanuel Ochieng nigi ler mathoth. Kano loso bang' limo yawo maduong' ma Masinga, jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki oyango ni piny owacho biro kawo okenge mager kamoting'o daro jopiny gi thuon mago modak e kuonde ma pi oula thoro pong'o kaka yo mar reso ngima kod mwandu e kinde ma koth mapek mar El Nino medo chwe e pacho ka. So we are going to be very firm in enforcing safety measures, and therefore when, for example, the experts here give us the alert that the spillover is expected, we will expect to evacuate by force every affected person within a certain limited period of time, and will not risk negotiating with people who want to hang around and get harmed in the process. Kindiki wacho ni piny owacho oseketo kenge moromo mar kedo kod midhiero mar kodh El Nino, mano bende osekele pacho kaendi kendo medo kelo ka oganda jo Kenya ok onego bed kod kibaji. We are taking this as a national security matter. We already have lost quite a number of people, as you're aware, 142, which is a big number across the country. We would like not to lose an extra life if we can prevent. Kindiki oloni jokor kor lwasi pod oyango ni koth El Nino nitie pacho kaendi, kata obedo ni gwenge moko osenindo mel maonge koth e ndalo adek mokadho. The last few days we have not had much rains, but the experts say in another 7 days to 10 days the rains might come back, even in greater torrents, and therefore we are using this window of a few days that has been given to us by the meteorological department to prepare the country, to prepare our people, to make sure that we don't have a loss of life and property. Okwayo oganda mondo luw chik ma ichiwo kod kweth momi ting' mar konyo oganda e kinde kodh El Nino, kolero ni moko kuom jopiny oserem winjo kenge miyangonegi mar bedo makare e kinde ma koth mapek chwe e pacho ka. Please obey the instructions of the security managers at your local level. When they warn you not to proceed with your journey, please comply. It is in your interest. Olero ni piny owacho biro dhi nyime gi siro jogo mosedo midhiero ka gichiwo chiemo kod yedhe kind kony mamoko ka giseketo chiemo e kuonde moyangi kod piny owacho e kor gwenge machiegni kod oganda machoponegi mapiyo. And we have placed food in strategic places across the country, and therefore even if the rains escalate, we don't expect to have a lot of logistical challenges because we have transported that food out of Nairobi to places where it is required. We have had a few incidents where supply routes have been blocked, but we have unblocked. The last one was Mwingi Garissa. I think we unblocked it yesterday. Nyaka sani kwan oganda maromo 142 osewito ngimagi chakre koth mapek machwe mar El Nino ne chak chwe pacho ka. Ka piny owacho kwayo oganda mondo obed akicha kendo goyo lipot kaachiel kod bedo mabor gi gigo manyalo miyo giwit ngimagi. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Kotenore gi mano en ni bad migawo mar piny